Machiegni kendo nyakoro mga jong chenro en migago wadhi mbele gi weche manyien. Riwruoge makonyo ngima oganda e counties ma Laikipia kod Nyandarua dwaro mondo mi sirikal ong'e kendo yie gi grube kod ji giwegi machiwore mondo mi okony ngima anyuola modak machiegni kodgi. Riwruogego wacho ni gin joma otiegore kendo ni kod lony makonyo ji giwegi anyuola kod oganda kaluwore kod achiedh nadi mathoth magikadhoe. Kutane kod Maurice Muthiga mar St. Martin Catholic Social Apostolate and Kinyo Wachira mantiere Nyahururu gilero ni tione oganda en siro mar ngima oganda magiketo maino margi e siro joma ng'aw e kind oganda. Ne gilose boma ma Nyahururu e kinde romo mar riwruoge matione oganda e dialo odiechieng' mar jotich matione oganda kamane otelnegi ni kata giwacho ni gin bende omedo nego yie kod tich magitiyo kendo migi luor kaka joma chiwore ne konyo oganda. Wa kujenga na kuendeleza uwezo wa jamii wa kusaidia wale watu ambao hawajiwezi. Na tukikumbuka kwamba kitambo miaka iliyopita tunaambiwa kwamba kwenye historia yetu watu walikuwa wanasaidia wale ambao hawajiwezi, wanakuja pamoja kama jamii. Lakini wakati huu tumeondokea hayo mambo na kila mtu anajililia, anajitafutia kwake, anajiwaza. Going forward, we need to create an enabling environment around people who are in the front line, to be able to feel peaceful as they do what they do, to be able to feel that their needs are taken care of. As an institution, we also provide opportunities for young men and women in institutions of learning like Laikipia University, so to come for an attachment so that they can be able to find possibilities to blend that which they have studied in terms of theory. At national level, in urban areas, there is need for formal organizations that come out to address the issue of social work, which is becoming broader and broader every day.